Tarik en 27 dwe mar ariyo higa ma 2026 Nyakwaramogi ntiere kama kare. Ma en tich abich mogik e dwe mar ariyo. Wantiere kod mathoth moikoni motimore e pacho kaendi ma bende biro ting'o wang'e omiyo magi weche ma omiyo pek. That there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure represents the claims that were flagged, the claims that we rejected. Jatend migawo mar thieth Aden Duale okwedo weche mawachore ni omenda maromo bilion 11 ne olal e okumba mar thieth mar SHA. Watu ya Nyanza, watu ya ODM wamechoka na mambo ya upinzani, wanataka mambo ya serikali ndio wapate barabara, wapate stima, wapate huduma, wamechoka. Jatend piny Kenya Kithure Kindiki kwa Uganda luo mondo kik bede kiewo kendo kojiwogi mondo gisike twech achiel gi Ruto. Awito joote, awito siepega mahero. Koro akwayo mana Meshak, Abraham, Nyasaye oket chunyi kamokowe. Lit gi kuyo nokwako anyuola kod osiepe iko ma nyithindo 4 mawuok e ot achiel manawito ngimagi e kware mantiere e gweng' ma Kanyakwar, kaunti ma Kisumu. Machiegni Nyakwaramogi wantiere kod mathoth moikoni nyalo tudri kodwa e lewa duto mag tudruok ma oyaw ka inyisowa pachi weche mopogore opogore ma obiro bedo ka wakelo nigi e lak seche gi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako, jotelo mawuok e kaunti za abiriyo ma oganda jomasawa odakie wuok oko mar chung' kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kaluwore gi dwaro mar duond bura mar ODM mondo migi lemo mar jalup jatend piny e yiero maduong' mar higa ma 2027. E winjruok margi kod UDA man kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo wacho ni Kindiki ema oromo kod lemo mar jalup jatend piny tok yiero mar higa ma 2027 bang' nyiso chia, lony kod mbi madwarore lemo makamano nyaka ne gwele higa ma 2024. Au kama pek mar siasa nenore kama ochomo dala sirikal mar Manywanda mar ODM kod UDA bang' jotelo mawuok e counties abiriyo ma oganda jomasawa odakie dhienyore e lela kendo wacho ni kom jalup jatend piny e yiero mar 2027 nyaka dong' ne oganda jomasawa kokalo kuom jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job now and even in the future. That's our position, which we have proposed to the Kenyans. Jotelogo onyiso ODM osebedo ka muonyo lawne kom Kindiki nigi paro moleo nikech Kindiki ema dhi teno jatend piny William Ruto nyaka tok yiero mar 2027. Professor Kindiki is and remains most competent and we dare say most qualified. He's very qualified and a deserving person to hold the position of Deputy President today, tomorrow and even beyond August 2027. E twak margi kod jofwamb weche kaunti ma Kiambu, jotelogo wacho ni Professor Kithure Kindiki osenyiso kido kod lony madwarore e lemo mar jalup jatend piny kuom thuolo mosebedo e komno omiyo onge tiende timo lokruok e kom makamano. Through his unwavering loyalty to the President and the people of Kenya, dedication to duty, diligence, and pursuit of national unity, Professor Kindiki has vindicated our position in 2024 when we identified him as the most suitable leader for nomination and appointment as the country's second in command. Jotelogo ojiwo Kindiki mondo dhi nyime kod konyo Ruto riwo jo Kenya kendo tero dongruok e tunge Kenya duto ka gisingo mar chung' kode nyaka giko kaka oganda. We insist that in Professor Kindiki, the Deputy President's position found not only the right man, but very qualified and befitting that office, and also equally very competent and a very humble leader. As the adage goes, if it is not broken, do not fix. E komachielo, jotelogo osingo madhi nyime kod goyo debe ne yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo ka bende gisiro lwedo sirikal mar Manywanda kuom nyayo kwe kaachiel kod chwalo chenro mag dongruok ne jo Kenya duto maromre. Our support for President Ruto is unequivocal.
We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket with Professor Kithure Kindiki as his running mate. Ahead of the general elections, we welcome structured and inclusive deliberations with our brothers and sisters from ODM and all other like-minded political comrades and parties. Ywaruok ewi jal madhi teno Ruto e yiero maduong' mabiro nenore ka madhi bedo ohinga mokwongo madhi pimo teko mar osiepe kind ODM kod UDA motelo ne yiero mar 2027. E kindeni ma duond bura mar ODM gawo kom jalbetend piny Professor Kithure Kindiki e yiero maduong' mabiro e bwo winjruok margi kod UDA, jotelo mauke gwanda jomasawa oramo ni Kindiki tiyo nyaka nowe. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar UDA koro nyiso chia ewi yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027 bang' yudo loch masipwap e yiero madundo manyo bagi nyoro tich ang'wen. Jagoro maduong' ma UDA Hassan Omar okwedo kweth makwedo piny owacho kolero ni giikre ne rakruok mapek mar siasa higa manyien. Kaka Eric Owenga lero, UDA pod omako chung' ni kom mar jalup jatend piny to pod biro bedo margi. E seche manok kende bang' duoko mar yiero madundo ma tich ang'wen wuok, duond bura mar UDA koro wuok oko gi nyadhi mokalo ka gilero ni ma en mana chakruok mar piem mabiro e higa manyien. Jagoro mar UDA Omar Hassan nolero ni onge kaka kweth makwedo piny owacho mabende otele gi Rigathi Gachagua kaachiel kod Kalonzo Musyoka biro yombo e yiero maduong' mabiro. Hii watu mwanzo hii wa Munyoro hana hata kura 5% kwa inchi. Nobody looks at him as a leader. And we cured a mistake in good time. Can you imagine him as vice president right now, deputy president? We cured a mistake. No sooner had we noticed it. So we are fine. Duond bura mar UDA no yudo kombe duto e yiero madundo no, gino makoro omedo duond bura no mijing'o mokalo. Kae ne Omar ose mokalo Rigathi Gachagua gi Lange kuom mano mowacho ni ging'o kod ajenda maler ni jo Kenya. The voters are emphatically rejecting politics, whose currency remains hollow microphone gymnastics, noise without substance, and rhetoric without responsibility, often designed to stoke emotions and ethnic divisions rather than offer solutions. The Kenyan message emerging from the just concluded by-elections speaks unmistakably to the growing public faith in the implementation of the manifesto, the plan, and the party leaders' transformational agenda aimed at uplifting Kenya from the third world status to first world prosperity, the Singapore-style development trajectory. E seche makoro irito twak gi winjruok manyien e kind duond bura mar ODM gi UDA, wach mar lemo mar jalup jatend piny Kenya ma osobed kito mokalo kod ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga ka olero ni komno bende oromo kod ODM. Gino ma samoro nyalo keto twak makamano kama tek. Professor Kindiki, that's a discussion that is, in my view, as UDA, he is our deputy president. He is our running mate 2027 as UDA. As other people might have opinions. Opinions are welcome. That's part of negotiation. I've had those opinions. But as UDA, Professor Kindiki is our deputy president and running mate 2027. Kata kamano, UDA olero ni pod gibiro dhi nyime gi tiyo gi ODM kata kodoko ni gie sani apaka goyo ODM mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere e weche mag siasa, jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki okoni duond bura mar ODM kod oganda mowuok e gwenge mag Luo Nyanza wang' ni ok chak dong' e koyo ni gidhi e kweth makwedo piny owacho e yiero mar higa mar 2027 kokoni jatend piny Kenya William Ruto biro yiero kendo tielo mar ariyo. Kaka ripota marwa Ali Abich lero, josiasa masiro piny owacho ma Manywanda bende omedo mako chung' motegno ni jatend piny Kenya William Ruto idhi yier kendo e tielo mar ariyo. Siasa mar siro jatend piny Kenya William Ruto e tielo mar ariyo yiero mar 2027 ne ochuo chinga gweng' ma Mieria e Suba South e kinde nyasi mar choko omenda mar jolomine mane ochan kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki mane en wende modhial e kinde nyasi no ne okone jatend piny William Ruto idhi yier kendo e tielo mar ariyo kaluwore gi chenro mar dongruok mosebiro kotim e tung Kenya mangima, kama ne okone duond bura mar ODM kaachiel kod oganda Luo osebedo oko mar sirikal moromo ma onge chak gibedo kendo e kweth makwedo sirikal yiero mabiro.
Safari hii watu ya Nyanza, safari hii wanachama wa ODM wamesema wamechoka na upinzani, wanataka kuingia kwa serikali na kukaa ndani ya serikali. Ile kazi ya upinzani ilikuwa ya ODM, ilikuwa ya watu ya Nyanza. Watu wengine wafanye hiyo kazi. Watu ya Nyanza, watu ya ODM wamechoka na mambo ya upinzani, wanataka mambo ya serikali ndio wapate barabara, wapate stima, wapate huduma. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ne okone twak maduong' bura mar ODM biro bedo go gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mabiro ibiro time yo mane kare kane okone josiasa mobalo gi duond bura mar ODM mondo daro dhi e duond buche mamoko onegi ol bedo duond bura mar ODM. We want to work together with order up to 2027. And working together up to 2027 did not mean that ODM was just going to be static there, waiting for 2027 to come. And 2027 is a year of election. And the ODM cannot be left behind. ODM must continue to prepare for the next year's elections. Jatend migawo mar omenda John Mbadi, jakom ODM Gladys Wanga, kaachiel gi moko kuom jood bura mag ODM bende nokwedo kweth masani kobalo kod duond burano ka gikoni duond bura mar ODM oseng'ado tiyo gi jatend piny William Ruto e yiero mabiro kaluwore gi chenro mag dongruok mopogore ma osebedo kotimo. Lam dhi mbele koso ok dhi mbele? Donga chayo rumo suba? Achayo rumo suba koso korumo? As the ODM party, we have given mandate to our party leader Dr. Oburu Oginga to negotiate with like-minded parties, starting with Dr. William Samoei Ruto in the UDA party, so that in the coming election, ODM will form part of the next, will be the government or will form part of the next government. And ni adiramane chunyane broad-based government. And we cannot be in broad-based government and we are cheating ourselves that William Samoei Ruto is not going to do his two-term. He will do his two-term together with his deputy, Professor Kithure Kindiki. Thuolono bende jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen gi jagoro mongirore bar migawono Dr. Raymond Omolo ne ogolo siem ne josiasa matiyo kod rowere mar kelo koko e rombe mag siasa e pacho ka gikone jatend piny William Ruto dhi nyime kod chwalo dongruok e tung Kenya mangima. Wanasiasa wenzangu, ndugu zangu wenye viongozi wako hapa na wale wako kwa mirengo nyingine taifa nzima, ya kwamba usalama wa taifa letu sio kitu la kuchezea, na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watafute sera, watafute mbinu tofauti. Serikali ya William Ruto katika kaunti ya Homa Bay kuna masoko 12 ambayo zinaendelea kujengwa, na kuna mambo ya barabara na maendeleo zingine. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kweth ma kwedo piny owacho medo seyo piny owacho wigino mag wacho ni nyayo ya kolope pacho ka achiel kod chiwo oboke mag wuoth kata passport ne jopinje maoko seche ma oganda jo Kenya neno pek e yudogi. Odiechieng' mokwongo kuom ndalo adek mag dhi limo hoho mar Okak kod Masawa, jotelo otelne kod jalup jatend piny mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua to kod jatend DCP to kod ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ochawo jatend piny Kenya gi meg wacho ni ketho tudruok e kind piny Kenya kod pinje maoko. Mahiyo munasemaje? E odiechieng' margi mokwongo e limbe margi e kaunti ma Nakuru, kweth makwedo piny owacho ne omolo e boma ma Mahiu kendo yawo buk manyien ka giseyo piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto e wi kolope mag jopiny e gwenge mopogore opogore pacho ka. Kwethno motele kod ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DCP Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko donjore e wi wach lo mogere kar jot ma jatend piny e boma Nakuru State Lodge magiyango ni lope oseng'wan kod achudhe mitudo kod jatend piny Kenya William Ruto kod osiepege machiegni. Kwethno bende seyo jatend piny kuom umo wang'e seche ma achudhe yako lope mopogore opogore mag jopiny e pacho ka. Shamba ya Davivi ambaye ilikuwa ni wale walifukuzwa Enosupukia, huyu Kasongo amechukua 6,000 ekari. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mai Mahiu, tukiunda serikali na Kalonzo na Matiang'i na wengine,
hilo shamba la Davivi tutachukua kutoka kwa Songo, tupatie watu ya Naivasha, kila mtu apate nafasi yake. Kule Naikuru mumeona Ruto na watu wake makateli wenzake wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Kwethno bende wuok tung' mosuo kod piny owacho ewi gino magiyango ni oganda mag pinje maoko osebedo gi yot kod thuolo mayudo tese mag wuoth passport ma pachoka mosebedo liel kod ohinga ne oganda jo Kenya giwegi. Gidhi nyime gi seyo jatend piny Kenya e weche mag tudruok gi pinje maoko kama giyango ni piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto osemiyo jopinje maoko tese mag piny Kenya, ahinya to jopiny Sudan ma milambo ma giyango ni osemi thuolo mar limo pinje mamoko moseketnegi okum ka gidwaro mondo ming'wan otesego duto mag piny Kenya magin-go. Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Na wale ambao wanaoana wako hapa, mtu mmoja anaitwa Meti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu si aibu? Na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wauni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Kwethno kotele kod Kalonzo Musyoka udhi nyime gi seyo kit telo ma William Ruto kagiyange ka mosekelo midhiero ne oganda jo Kenya e weche mag uchumi kendo rocho ratiro mag jopiny ma osewito ngimagi kod lalo mwandu mathoth, gisingo mar tiyo kanyakla kendo neno ni gitero pacho jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mag 2027. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Ogai mar obila Douglas Kanja ogolo chik ne komanda duto mag obila mondo mi orakre gi kweth jogo mosebedo ka kelo tulo kendo rocho romo mopogore opogore to chutho mago mobagi gi josiasa e pacho ka. Jatelo mane loso Mombasa okone obila mag kwachi sani dhi nyime kod timo nonro matut ewi kweth mag jogo ma ne ogolo e pacho ka gitere piny Russia e kedo gi lweny madhi nyime kono ka joja oko miyo ler. Romo mar ndalo ariyo mane okelo kanyakla jotend obila kadhodh nam chumbi ne oloro ayanga gi ogai mar obila Douglas Kanja mane ochiwo chik ne commanders duto mag obila mondo mi orakre gi kweth mosebed kitiyo godo e kelo tulo e romo mag siasa. Kanja koni giseyango ni kweth ma kamago ema bende itudo kod timbe mag njore, omiyo koni nyaka rakruok kodgi kaka chik dwaro. Goons, from whichever angle you look at it, these are criminals. And these commanders, all of them, they have gotten it very clear from myself. I have directed that there is no commander who is going to allow his area to have these criminal goons. Because it is simple, goons and they are criminals. Period. Police deals with criminals. Jatelo no mane oloso gi jofwamb weche bang' loro ayanga romo no mane okelo kanyakla jotend obila mawuok e counties duto auchiel man kadhodh nam chumbi ne bende okoni nonro e wach jo Kenya ma yande ne otergo e lweny e piny Russia osegike ng'iende kendo gibiro kawo okang' mowinjore bang' yango adieri mantiere. On matters Russia, for those for our people who are there or stuck there, we are doing a lot actually to get to the bottom of this matter, and a lot of inquiries are ongoing. I know the DCI is very busy in that direction, and at the end of the day, we are going to get to know who did what, who played which role, and so forth and so forth. Any person who has committed a crime in that direction, then you'll have a day in court. Ne bende ochiwo siem ne kweth rowere mosebedo ka monjo jopiny e gwenge mopogore kadhodh nam chumbi kokoni sani obila obet mana akicha kendo gisemanore moromo mar rakore kodgi. Paga boys and many other criminals around these areas and elsewhere in the Republic of Kenya.
First of all, I must say that their days are numbered. Their days are numbered. We want a situation whereby no Kenyan will look over his shoulder or her shoulder because he feels that he is not secure. Magine wacho kabende ojiwo joriemb boda duto pachoka mondo mi joti kanyakla mar fwenyo kweth jonjore ma samoro pondo eigi. We want all the bodas to be registered at various stages so that the National Police Service can actually be able to deal with the leaderships of the bodas. And that way, when they become self-regulating, these incidents that we have been witnessing, being caused by some of criminals that are, hiding in the boda area, which is a very, very important economic sector of our people, they need not to get space in that. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Eden migao mathieth Aden Duale okwedo wach mawachore ni kuma mathieth mar SHA osewito silings mar bilion 10 e yor mibadhi. Kolose romo mar senators madhi nyime Naivasha Duale ni mano en omenda mar migao mathieth nokungo ewi chudo manego mi ute thieth mane okopodhi kod lony manyasani mitiyogo enono chudo mag ute thieth kapok ochiwgi. Ewi thieth e pinje maoko Duale ni jo Kenya biro mana dhi pinje maoko manyo kit thieth maok nyal yudore e pacho. Kolero ni SHA biro chulo omenda mokal silings 500,000 ne thieth e pinje maoko. Wach mosir ko jatatije duol mar SHA Masi Mongangi mayango ni SHA oseneno moko mute thieth e pinje maoko ma jo Kenya nyalo yude thieth. Thank you. They can give us a program. Thank you. We will have Senator Mtata, Senator Kinyua. The problem was the division of revenue being and when it's supposed to come. The SRC rates with all the allowances and national... Honorable Senators, and I want to wish to categorically state, looking at you in the eyes, that there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. Kwaro mogi tokido report mopogore mtendo kod weche mag siasa ka achiel kod mar SHA ma bende wacho ni pod ok owindo omenda maromo bilion 11 wadhi e yweyo pod wantiere kod mathoth kikiri mabor wantiere kod mathoth moikore. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Duawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Helen Akoth Mtawali. Jina langu ni Helen Olivia Akoth Molo. Nyar nyakach wakine na kawuotho tadwongo radhe afoni. Nyadine nyisore owuon. Omera jaluo kik gi timbe gi kendo nyar nyakach adianga wigot pesa kama yamo kuye to penji questions ni adwaro soda baridi gi to bende ma en Power Kien. Kila mtu avanga earrings mbili. Mimi hata nikiwacha moja sistuki. Mamit Kick By. Kungani wela sita nazo.
en mar ang'ichwelo riwruok makwar mar msalaba makwar koriwore kod riwruoge mamoko chako yanga chenro mar chiwo chiemb kony ne jogo mane oro ohinye kaunti za biro mapacho ka. Chenro ni mane ochagi jagoro maduong' mar Red Cross okawo madiro milion 40 ka ogeto konyo jo Kenya mo milion 3 e kaunti kaka Marsabit, Wajir, Turkana, Mandera, Kilifi, Kwale kod Isiolo. Jagoro mar Red Cross bende yango ni gina kicha makedo gi pioula ma bende koro nyoro jopiny e kaunti kaka Migori kod Narok. This achievement of Kenya shillings 40 million reflects the generosity of our diverse supporters, corporate partners, whose substantial donations have enabled both procurement and efficient distribution. For this particular support, we are focusing on the priority 7 counties that are most affected. That is Mandera, Turkana, Wajir, Garissa, Kwale, Kilifi, Samburu, and Marsabit. We have 400 tons of food. That means we'll be able to reach a number of families for the next 1 month. Kadhi gwenge mag Migori piny owacho kotenore kod riwruok ma Practical Action ochako chenro manywand rowere mane gi ng'ol e chenro mapure kaunti ma Migori kaka yo mar kedo kod nok mar chiemo e kaunti no. Yawa marwa Jojuma Miwaler. Lokruok ma kolo setudi kod midhieche mathoth moting'o nok mar chiemo e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. E okang' ma kedo kod midhieche ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi mos kelo nok mar chiemo, piny owacho ka otenore riwruogno ma Practical Action dhi nyime kod nywando oganda duto e chenro mar pur. Kasani rawere mong'ol bende koro kowe chien e chenro mar pur. Jiwa kawuono ni ng'ol ok en e giko mar ngima but e ng'olno iye ni ing'ol kasto ikawo ng'olno iketo kando tidhi mbele gi ngima. Watemo winjo be watemo puonjore kaka onego wadak kodgi mondo gi feel niya gin be gin ji kaka wan. Ministry of Agriculture osebedo ka wuotho kodwa kech iyudo ka we as youths watimo pur e value chain mopogore opogore. Tiyudo ka sani national government okelonwa fertilizer at affordable rate ma jopurwa gi biro mayudi. Tiyudo be county government seche moko mwaiko trainings mamagwa gimiyowa experts mag gi bedo kodwa i trainings gi. Rawere gi mong'ol imiyo puonj kod konyo moko ma oting'o kothe, chirni, ne kothe gi magi pidho kod moko kaka yo ma jologi e weche mag pur e kaunti ma Migori. Ka ng'ato wadhi miyo opportunity maromre mondo wate wabede ka wapuro machalre, watimo gik moko machalre, wabede gi access to market, access to finance machalre mondo gik mwapurogo wabede wate wanyalo tero gi e chiro mondo gicho yud pesa e lwetgi. Entawa en achiel youth obed gi pesa e ofuko gi budget with their own money, not pesa yenye wamepata in a process dirty process. Moko kuom rawere moting'o Guna Vincent mawuok e wuodno ma East Kenya Mkali Sab-Kon Moriri en achiel kuom rawere ma sani osemako pur ma otegno e bwo chenro ni. Apuro value chain moro miluongo ni LVs, African Leafy Vegetables. A day anya uso gimoro 8 to 1,000. Mano is a good price. E bwo chenro ni mar pur, rawere mong'ol kod kata mago ma onge ng'ol itiego e yore mag pur ka itiyo kod lony manyasani. Kabili jiwogi mondo koro gipidh kothe machiek piyo piyo kaka alode ma kod lokruok mar kor lwasi ok nyal hinyo. Puonjo nyaka jogo mantiere dala mondo mi giyud kaka ginyalo loso pesagi. Igolo paro moketi ni jomong'ol gin jokwecho, gin kama onego bed ni gibete en streets mondo mi gikwa pesa. Wapuonjogi kaka ginyalo puro alote, nyanya, njugu, soya kata pidho gwen. Gimok kawo ndalo mang'eny, ndalo matin to gin gi pesa gi e mfuko. Seche machalo ni geto rawere ma ong'ol ywak pod nitie rawere mathoth ma ong'ol e kor gwenge wabende nyaka sani koro pok onywandi e chenro machal kod magi ka thothgi pod odak e chan. Na watu sometimes wasi rahisi pale mashinani. So you find some people cannot even be able to listen. So they need sign languages interpreters. So you find that it's very difficult for us to handle them there. Ka ng'enyne watemo thoro mana tiyo gi jok ma ngima maber
kendo ne waneno jok mong'ol, wakawo ng'ol gino waketo malo sana. To koro kawuono wayudo ni ji te watreat maromre, ng'ol no duogo bi mana chien kwasetieko gima watimo. Kwachiwo opportunity to wamiyo ji te opportunity machalre mondo ng'ato ka ng'ato oyud thuolo mar dhi mbele e yo mar pur. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere wechego piny owacho okalo migawo mar omenda kaachiel kod mapiyo Sidayanga tesend goyo pi mabiro konyo e keyo pi e puothe ochele e Kabongo scheme e Nyando, kaunti ma Kisumu. Kaka Millicent Adhiambo lero na chenrono biro miyo jopur fuong'ruok kalure ni odhi duoko piny nengo mar timo pur, mano irrigation, kendo bero ngima jopur e alworano. Jopur mawuok Kabongo scheme norwako chenrono gi mor kod ilo ka gikoni obiro konyo duoko piny nengo kuoyo pi e puothe mosebedo kani malo. Bende gigeno ni apeyni madonjo e puothe ibiro losi. Shida ambayo tulikuwa nayo ni kwamba pesa ambayo tulikuwa tunatumia kwa mradi wa ukulima ilikuwa juu, kwa sababu hatukuwa na maneno ya kanal. Tulikuwa tunatumia water pump, na ukifanya idadi ya pesa ambayo tunatumia kwa water pump ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Tunajua ya kwamba access roads, farm access roads itakuwa improved. Jagore migawo mar keyo pi e puothe e Fantas Kimodho kane loso oyango ni sani Kenya kalo e midhiero mar nok mchele maromo tons 700. Gino moko ni nyalo kony kokalo kuom bero chenro mag keyo pi e alwora mar Western kod loso chiro ne jopur. And currently in the country we have a deficit of 700,000 metric tons. But I can tell you confidently, which I've told my waziri before, that 60% of that can only be addressed in Nyanza region. But waziri, for us to be able to bridge that deficit of 420 by producing 420,000 in this region, 4 key things. One is market linkage. Irrigated agriculture is predictable. Ndiposa mkulima apate kulima bila wasiwasi. Na hii Kabongo ambayo tunafungua leo itaongeza ekari hapa Kisumu under irrigation zaidi ya ekari 1,000. Tafadhali tupige makofi. Piny mar Angari mabende emochung'e siro Kenya e chenro mar gero tesen pom mar pino. Kotelnegi kod jambetre Katalin Nyirati oyango ni chenrono geto duoko piny nengo timo pur, yaro puothe kod tiego jopur mondo ochop kare e yo mongirore. Project, the expansion of the Ahero irrigation system to the Kabongo region, with $5 million. Real help means not only providing equipment, it also means sharing knowledge. That's how we can achieve, more cost-effective operations, more produce for you, a more climate-friendly production, and in the end, a safer future for your families. Jatend migawo mar omenda John Mbadi to korka kore kane loso Otielo ni kopogore kod kony mawuok Hungary, piny owacho biro siro chenrono kokalo e guch omenda mar sirikal mondo keyo mar pur ahinya to mar ochele odhi malo nyaka tons 400. We are going to put 625 acres more into irrigated agriculture in this area. The additional 50 million to make it 700 million, the Kenya government will put in the 2026-27 budget. The Korusoin Dam is going to cost us well over 20 billion shillings. So because we cannot borrow more and because we cannot tax Kenyans more, we want to create a national infrastructure fund which is already in Bunge. Next week, I'm getting money for KPC. 106 billion, and I'm getting money from Safaricom, 244 billion. Tutaweka pamoja kwa National Infrastructure Fund, then we will do Korusoin, we'll do other dams in the country, and we do other things which can bring economic growth. Sirikal oyango koro ni gin kod geno ni keto maino e bero chenro mag keyo pi e puothe biro konyo nyayo chiemo, loso thuolo mag tije kod bero ngima oganda ahinya to ngima jopur. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabongo, Nyando, Kisumu County. Kambi mar fwambo mar All Media Services osidhi kuom timo makare
e siro tuke okenge mopogore opogore gimomiyo giyudo mich mar nyadhi mar Ushirika Award. Mich makamano mikembe makawo ting' masiro joma ni kod mich e kit tuke kod drama mopogore opogore gimosemiyo sekta mar drama ogerore okang' mamalo. Loch makamano nyiso riwruok mantiere kind ute fwambo kod sekta mar tuke kod lony mar loso gik moko gima medo jiwo ting' ma kembe ni godo e kungo kido mar oganda. I want to thank you for trusting us in terms of promotion for the local arts and the creative economy. And on behalf of Raw Media, thank you. And the organizers, thank you so much, and God bless you. We started the award to celebrate the best actors, the best directors, the best producers, the best set designers, and all that. To the winners tonight, congratulations. You are the Kenyan Theatre Glitterati for 2026. We pray that you continue scaling those heights. We pray that you continue scaling the heights of success and maintain those standards. En puoch gi pak ne kambi mar All Media Services. Chenro ma juma ka juma mar gin kanye matwak gi Jael Mbogo. En achiel kuom josiasa matene e boma ma Nairobi ka ipare kaka miyo mane okelone ratiro mag joma mine. Jafwambo mar Walter Nyambaga nobedo kode piny kendo twak ma isigana. E kar jodak mang'ong Kajiado County, wedo rwak manimba kod Jael Mbogo e kendo mbaka chakore kod sombe e county ma Siaya. An nyajo was modak Iro Sidindi kama nyuola ye e kama dala wanitie. Primary school achako Sumenya basi ayudo ka ne tek mondo adhi nyime kanyo nikech somo ne en gima rea kendo particularly kuom nyithindo manyiri kana ywak ne to golowa oterowa modhiero. Okoni kaka nyathi manyako sombe ne obedo kod digni kaluwore kod yuto, kata kamano ne ok onego taya mar geno. Standard 5 to wadhi e boarding. Awuok kanya dhi ng'iya girls. Ng'iya girls ne pod ok en ginene secondary. Skund mission. Kama jo mission CMS. Katieko to awuok kanyo kendo koro wuoth tera nyaka Alliance Itokwa wi got malo ka. To basa bende ayudo kara koro. Moro koro mako bada. Omako bada ka ni ma weche teka. To nyithiwa nitie adek maluwa. Yawuoyi ariyo gi nyako. Koro gino tamgi ok gidhi skul nikech pesa onge ka dhi nyime gi somo. Nawacho ni kara gima ber masejowono akun go muya mondo ayud tich. Ajol nyithiwa manchien. Jael Mbogo koni kochakore tije ne en jandiko kod kompyuta madholiech dendo ni typewriter, tich mane olonyie mong'ith. Tija mokwongo seswe na achako kod City Council ma Nairobi. Kanya dhiye kasetimo training mar secretarial practice. Atimo shorthand typing. Jomandiko gi speed. Gi speed. Ilosa ini kwanga e yot ka imadho ndapi more dho dirisa ti dictate barute ma company ta kawo. Tadhi beti interpreter tagoyo barua ti sign to dhi. Kisomo maleo. Mane tich manatimo. Kaka nomedo makore kod odieche to kod jodito mamoko, humbe nochako nya. City Council tiye matin to nober nikech kaka tiyo no to kod rikti mane nan kodo nabedo kota kansela. Ko ibedo kansela? Bang' ka Ofafa osetho. Ofafa Jericho. Ofafa Maringo, Ofafa kanselo ka Ofafa. Ma wagero Memorial Hall mare Kisumu cha. Jael koni nobedo kod tudruok makare kod jopiny e kendo kane locha goko mako jodak ma Nairobi e kata ji maneke ne ratich oganda to ne odhi mondo ogolgi e od ang'ech.
nikech an kan ni city council as an employee my department mar building surveyor the building surveyor maninatiyo ne msungu to an councillor ta an kotago meya madhako ko mak gi ulorne gi wach mau tadhi ir meya to meya barua tadhi agonyo gi Okono gwele kaka kansila thuolo mokwongo telo mane omiye chir idho ngas mamoko wani wadhiga ni ng'ama win kura mang'eny there is a difference koro kura no ipoge proportionately ni ka yudo 150,000 to mane en constituency achiel koro kano pogo kuchwa gi jok kuche to ne wa come out with more members of parliament than Kadu eme yudo ka chieng'o neko itero Nakuru dhi bedo kurono Nakuru North achieng'o neko was the first MP there kanyo ne wantie councillors te yiero mane okelo pimo ngufu kod mane en jatend piny machon Mwai Kibaki Mwai Kineno ne en jatend migawo mar omenda e laro kom ma Bahati Kibaki as I told you ni ochieng'a neko no year but he was transferred to Nakuru. Kibaki was transferred to Bahati. He did not campaign there originally. Okay. No, because we were campaigning generally to win elections. Hey. So when that happened, Kibaki found himself in Eastlands because this was the first rigging in history of Kenya, official rigging by government, by state order. Jal koni thuolo mar mine ne ok omi luor kendo ma ne kelo ywaruok. Samoro adhi adak Kanyamera ewi gorofa malo. I was hunted. Because it had never happened and they never dreamt of it happening. That I could win by such a margin. For 4 days, there was struggle to get Kibaki back on his feet. Okoni chama kata duond buche mag siasa ne ni kod mbi e kendo tegno e chuogo telo. We had Nairobi District Congress. Manen maragwengi. Moro nentie People's Political Party mar Mboya. Ne gin gatie lakini majority wani KANU. Mama na baba sawa kwa bedo kanyo to ne wan ji achiel. Jal koni wuon pargine miesir e kata odoko ni en wuon to ne ok ohero siasa. Mokwongo kata jaoda ne ok oyie kod wach na ma campaign. In fact, at some stage, no onyalo dhi o campaign against us. Nikech ne ok en comfortable. Okwano ber mag dongruok mochame nyadhi. Politics never earned me any money, and I didn't go there to make money. An adwaro ratich ng'ato. Adwaro adiera mar ji duto. To bino yango thuolo mag mine telo. Mon ne during Mau ni kao gitero gi e field gitiyo kochakore sa 12 nyaka odhiambo to majority ai central ka to kod nyithindo e ng'egi. Nyithindo moko tho e ng'e dhako kotiyo to kia. An kodhi golo nyathi kama mondo dhodhi to yudo ka nende karoko. Nyakwara Mogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mar kunthulni duto ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga. Wach malit kata report malit motimore gwenge ma Kisumu. Nyasi mar ikne nyithindo 4 mawuok e familia achiel manotho e pi yaw e gweng' ma Kanyakwar Kisumu. Ne odhi nyime kawuono kama jotelo ne okawo thuolo mar tielo kwayo mondo yaw kata kware moweya weya ayanga Odin. Millicent Adhiambo miyo waler ewi. Rombe
mag lit kod kuyo pod okwako gweng' ma Kanyakwar ei Kisumu e kinde nyasi mar ik ne nyithindo 4 mawuok e familia achiel mane otho e pi yawo kata kware e alworano tarik 8 dweni. Anyuola, wede, jotelo kod osiepe ne oyuoro mar kuyo kod familiano. Mine gi Eunice Okoth mane owito nyathi achiel ma nyinge Kelly kod nyawadgi Selin mane owito nyithindo 3 kuom 4 go gi chuny lit gi mirima ne olero kindegi mogik kod nyithindgi go kapok ne giyudo simu mar thogi kendo yango fuok makoro gidong godo. Awuoyo kod gite mane mawuoyo kod gi mogik kagidhi. Koro awito jompaka, awito joote, awito osiepega mahero. Koro akwayo mana Meshak, Abraham, Nyasaye oket chunyi kamo kowe. Wuon-gi Felix Okoth to ne oyango ni nyaka sani pod en gi buok pok orwako tho nyithindego ni adieri makata yuagogi pod otame ka okoni okia kata kako nyalo chako timo nendgi. Yani gipoya, yani kata mana yuago nyithindegi otama. Kata ka en Nyasaye makaogi, but chunya to komor nikech gimotimre na ni okawa gi buok kabisa kaparo gimomiyo nyithindogi otho. En lit makata dan margi kod weyni pod dhogi omoko ka gikwedo jogo mathondiko weche e mbui katudo masira manyo otimore kodgi ni owe fungo miriambo e kinde ma pod gin kod lit matamre gi nono. Ang'wen to ne ng'eny na. Apenjo Nyasaye ni ok libere kata chiel. Tachaka penjo Nyasaye ni to mana nyathina ni ema ne nyaka nyumbra nyuma mana te. Gima trend that is so painful to us and siezi acha kusema. Jomano yudo accident are not related to us and you should stop that. Ni spread rumors that we are related to those people like tuingili poa. E ute mani opong' kod lit, jatend skund primar Makudho kuma ne nyithindo go somoe ne oparogi kaka nyithindo mane johera nigi luoro kod were mar adhula ka okwayo jotelo mondo oneni yewni kata kware odin kotielo ni masira no owinjore bed mayawo wang' jotelo mondo okaw ting' ni mar okene masira mokwongo. As we mourn today, we also raise a collective voice to the county government of Kisumu and all the relevant authorities. Please, this must not continue. These quarry sites must be rehabilitated. They must be fenced. Jotelo mani oyuoro e nyasino kotelnegi kod gavana ma Kisumu, Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod nyawadgi ma Homa Bay, Gladys Wanga, bende ne oyango kuyo margi kod familiano ka gitielo mondo yewnigo okaw ndamo mar dino. Akwaw ni ka uyie to jopiny okaw ang'owa charge. Jopiny okaw ang'o ng'amu yudo ka kunyo mara malo ka to koro nyaka law. Akelo kuyo na an awuon kaka ng'ama miyo mong'eyo muoch kaka lich. Aneno kaka nyithindo nindo ka ma chunya oridore. Lit koso klit. Omiyo wagone Felix gi mondene to gi minene mos kuom gimotimre ni. Mine is just to encourage the family. Ni magi gin tembe mabiro nuneno kambe nobiro na nyaka to poko buoga poka bedo gi luoro. Gavana Nyong'o nokawo thuolono mar singo ni odhi tudore kod jogo mochung' ne neno kaka yewnigo ibiro din. Kotamore to biro chune otudre kod piny owacho mamalo mondo odonjre mar konyo wach kwarigo e yo mochwere. Sani mosetimeka ni koro wan kaka county we will take responsibility mondo jok motime kamano omi chik ni nyaka giume mondo nyithindo kik tho kanyo. Mosenindo Wayne Rooney Okoth, Chris Brown Okoth, Hilary Ochieng Okoth kod Kelly Brolin Okoth ne okow e kar yueyo margi mogik kotelie kod kanisa mar Roho Maler. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kanyakwar, Kisumu County.
En wach ma lit ahinya ka familia wito nyithindo ang'wen ma pod tindo. Mano wacho ni future ma familia no kata kinde mabiro. Kata kamano gimoro amora timore kaka ber ne ruoth wa gomos ne familia no. Nyasaye oket chunygi kama okwe nyithindo mano nindogo. Wadhi e yweyo ka waduogo wan gi weche mag tuke kik idhi mabor. Inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Gimoro moro mini wacho na kaka idonga timoga. Miyo koro sani. Gimoro moro mini biro wacho. Okabiluo kata matin. Intim gimoro moro midwaro. Ha? Oriti baba. Ero ijane. Hey. Refisha ushinde. 50k ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Timaduma wa Kenya matugo tuke adhula Harambee Starlets so nyime gi timo ikruok motone tuke mag pinje Afrika higa mag 2026 nibiro bage piny ma Morocco kutenore gi tuke gi mag pinje Afrika mane bage higa mag 2016 e piny mar Cameroon kama Kenya timo maber geno nitie ni ikruok makare biro konyo tim no timo maber e piny ma Morocco. Starlets ma itago gi kocha Beldino Demba nitiere grup mar A kama oting'o jobag tuke gi Morocco, Algeria kaachiel gi Senegal ka geno ni tuego biro chako tarik 17 dwe manyien. Naona wana fight. Saa hii venye kulingana venye wameingia camp mapema wanaonyesha wamelearn more. Wana learn from me na pia mimi hata ni wadogo na pia mimi na learn from them. So wako tayari kupigania hii kitu. Nimekuwa kwa muda tumekuwa tukiwaleta polepole kama bench tumekuwa tukileta wachezaji wale youth players polepole kwa system. Kwa hivyo saizi ni kuzoeana tu na najua by the time tunamaliza kampi yetu ya France watakuwa wameshikana. Erokamano nyakoromo gi kumbero kode chakruok nyaka giko chenro ne en mar ang'ichwelo koromo kanyo saa 3 mar otieno chenro mar imero obedo kod mathoth ma obedo ka wakelo ni wantiere kod mbaka kaachiel kod yango ni tugo manyien kata tugo mosebed gi tugo pacho katikia tugo mar curling omiyo kik ang'ne bai warom kendo koromo saa 3 mar otieno. Nyinga en Ochieng' Emmanuel, jalo komarwa ne en Wilson Ochuka.